Moko kuom MCAs wuok e kaunti no ma Nairobi koro to wuok oko tung' musuo koda ka gavana ma Nairobi kaunti migosi Johnson Sakaja ka bende koro to gigeto mar thiche oko e apis. MCAs go ka otelnegi koda ka jatend kweth manok e od burano mano Mikai Waitheka Chege koro to wacho ni gavana Sakaja tich osetamo kendo onge chenro moro amora mar dongruok ma osekelo ne oganda e kaunti no ma Nairobi. Mae biro ka e kinde machien bende MCAs go bende ne osewuok oko mar negeto thicho oko jatelo no e apisa. Kata kamano migosi Johnson Sakaja to korka kore to chung' motegno kendo yango ni en osebedo ka otiyo matek mar kelo dongruok ne oganda e kaunti no ma Nairobi. Magi duto timore kata biro mano bang' ndalo matin kende bang' ka MCAs e od burano ne owuok oko mar ne siro okang' mano kawo koda ka gavana Sakaja mar ne keto moko kuom chenro mag dongruok mag piny owacho mar kaunti no ma Nairobi e lwet piny owacho mamalo. Agenda of presenting the signatures of impeachment before the clerk. Unfortunately, we were not able to do that this afternoon. The clerk was nowhere to be seen. The speaker has promised us that tomorrow by 10 a.m. we'll be able to present the same before the clerk. We were supposed to give Governor Sakaja 60 days to implement some of the issues that the MCAs had raised. So this one has nothing to do with the first impeachment. In life, giving people a second chance is not a crime, but if you continue giving second chances and things don't work, then that becomes a crime. It becomes negligence. Enough signatures for the first round. The second round comes within the 7 days, and I can assure you we have an overflow. And therefore, moving forward, we will only be counting days from tomorrow. In 30 days, from today midnight, this steering committee, implementation committee must bring into form before the assembly the report of what they want to implement, the short term, the long term, the mid